Chunya gone Nyasaye erokamano. Jowinjo maga Lolwe TV e konde duto kama untie, amosou kod okinyini kuom nying maler mar Ruodhwa Yesu Kristo ni haleluya. Wafwa badwa ne Yesu ma jateko okinyini kuom ber duto ma Nyasaye setimonwa ng'ato kod ng'ato kendo kata piny oru e lwasi machal nade, unie pek moro, udwa iko ng'at motho, samoro unie lweny moro, inie chiro kata inie kona machal nade. Wach maduong' ka mamiyo Nyasaye duong' ni Ruoth omiyo nyakalondo mar Lolwe TV ni nyalo chopo kanyo kendo mondo mi weche mabeyo mag ote mondo odonjni. Jawinjo, gokinyi ni adwa nawachi ni modonjo kodi kata makelo ni ote nyathiu kendo wadu Geoffrey Makolwero mar Revival for the Great Commission. Ago erokamano gokinyi ni mondo mi walam kodi Nyasaye kapok akelo ote. Walam Nyasaye mangima. Wuoro maler makare, Nyasachwa manyalo gik moko duto, wuonwa ma jateko, ma jamiwafu, Nyasaye maber, okinyi machielo ni Ruoth ikelonwa mondo mi wawinji kuomi kendo mondo wami nyingi duong', nimar pile in ma in gi chenro maber mar ngimawa. Chunya ting'i malo kendo chunya pako in nikech gik madongo miseiko mondo itimie nyadichiel kendo ne nyithindi kaka ng'wono kod hera mari nitie. Yud duong' mowinjore kodi kielo tiend wechegi ne nyithindi mondo giyudie konyruok kaka ng'wononi nitie. Kendo erokamano ne chenro maber mar nyakalondo ne Lolwe TV. Nyasaye isegwedho management at large kendo erokamano ne weche mabeyo duto kaka ng'wononi nitie kuom nying Yesu Kristo ma ja Nazareth. Jawinjo mara, yiena mondo wasom kodi ndiko e ote ma Ruoth miya kawuono ni e Muma mar Ngeche 21 namba 22, tiende ni Ngeche 21 madongo matindo koro 22. Muma wacho kama: ng'ama riek onyalo kadho ewi ohinga mar dala maduong' mar thuondi kendo miyo geno mane gin go bedo maonge. Wach ma Ruoth miya ka gokinyi ema miye thororo mare ni yo pod nitie. Wach ma Nyasachwa mang'won makare e kinde mamoko be nowuoyo gi Jeremia kaka ondiki e 29 namba 11, nang'eyo weche mabeyo maparo kuomu, aparo mondo piny odhi kodu maber, ni kendo mondo uyud wach munyalo geno bang'e. Nyasachwa mondo oyud duong' kuom wachno. Awinjo kendo afwenyo ka Roho Maler elona ni ng'ama riek nyalo kadho e wi ohinga. Wan kod ohinga, wan kod ng'ama riek, wan kod dala maduong', wan kod thuondi, wan kod geno ma gin go. Wechegi ema pogo kidienje kidienje jawinjo gokinyi machalo kod ma, nikech wach Nyasaye ongima kendo tiyo. Wach Nyasaye nigi dwoko kendo wach Nyasaye en Nyasaye owuon, nikech Nyasaye ok inyal pogo kod wachne. Emomiyo e konde duto ma intie, ichapni alwora mar odi kanyo, kamoro iikori idwaro dhi e lembu, kama idhiye pile, kamoro in gi weche ma ka gi kacha, kaka ngima dhano obet e ndalo kod ndalo. To agone Ruoth erokamano ni ewi weche te ni yo pod nitie. Mae wach ma Roho Maler fwenyona e somo masesomo ni ohinga en gima olosi kata moger ni mondo ogeng' ji. Koro wach ma Solomon fwenyo kaka ka jarieko mar Nyasaye e nyim weche mabeyo ma Nyasaye fwenyone, noneno kaka ndalo bet, kaka koro mwadakie ni, to oneno ni adier nyithind ji ogeng'negi kendo nyithind ji isando, kendo gin joma ywak, kendo gin joma chur, kendo gik ma gichano timo ok ginyal timo, ma gidwaro ok ginyal yudo, gik ma ok gidwar ema timore, mi ngima obet ka gima en gima okikore malit man gi salulu makelo ywak kendo kelo pek. To okinyi maber, Ruoth miya wach kuom ndiko masesomo ni mondo awachni ni pod yo nitie. Nyiso ni kata ne wasigu odagi ni ok inyal dhiyo nyime, wasigu odagi ni ok inyal timo gik monego itim, wasigu odagi ni gik ma idwa ni ilosi ok inyal loso, giketho, to adwa namiyi mijing'o kod chir okinyi ni yo pod nitie. Mae wach ma jarieko nofwenyo monwang'o ni ng'ama riek kende ema nyalo kadho e wi ohinga. Tiende ni gima oger ni iluongo ni ohinga en gima olosi matamo ng'ato ok nyal kadho, ok onyal dhiyo nyime, ok onyal neno gima nie toke kocha, ok onyal yudo gima nigi e iye. Tiende ni en gima ogeng' moger mogeng'o kind ng'ato kod success mare kendo tiende ni gima onego ichopi miyude mondo mi idhi maber kata mondo mi mor cha wasiki oketo gima iluongo ni barrier iluongo ni ohinga gima oketi mopogo kindi gi gima onego iyudi ogere gima onego iyudi onego iyudi to wasigu ogone kwano ni gino ok inyal yudo. Emomiyo adwa najiwi kendo mondo wach ma Nyasaye miya kani ochop chunyi e yie kendo ochop chunyi e dwaro kendo ochop chunyi e ng'eyo ni Nyasaye ong'e weche mikadhe, ong'e lwenje magore kodi, ong'e chandruok te mineno kata ywak otieno ok inindo, rem orami kama intieno, ichur kama intie, kamoro e osiptal kama intieno. Erokamano ne jo osiptal kamoro giketo Lolwe TV to e wach koro donjo ni kanyo mondo awachni kaka jatich Nyasaye kendo jaote mar wach maber ni yo pod nitie. Tiende ni kata osegeng'ni ni ngima ok inyal yudo, ber ok inyal yudo, kwe ok inyal yudo, dak ok inyal yudo maber, to adwa nawachni niya, yo pod nitie. Koro emomiyo apogo tiend wechegi e kidienje kidienje ni wan ka kod ng'ama riek kendo nitie ohinga kendo nitie dala maduong' kendo nitie nitie thuondi. Koro wachni kapoge matindo tindo tibiro yudo tiend wach mondo ifweny kendo iyud ing'e ni adieri an mabedo kani e weche ma wasigu osesandago kara yo pod nyalo bedo e. Koro ema alero ni ohinga en gima olosi kata moger mondo ogeng' ji ni kik gi kik giyud gima nie toke kata gima nie iye kendo en gima ohingo ng'ato gi teko. Emomiyo jathurwa luonge niya ohinga to en gima ohingi gi teko, ohingi gi bor. King'iyo kaka dang' iyud gima nie toke kocha to borne modhi malo tami ok inyal chopo mondo iyud gima nigi e toke. Ma emomiyo kod okinyi johera mag Nyasaye e konde duto kaka ng'wono kod ber mar Nyasachwa nitie. Injili en wach maber, Injili en dwoko moa kuom Nyasaye, Injili en wach manyalo kelo geno, Injili en wach manyalo miyo ng'ato teko kata ne tekre orumo, Injili en wach manyalo miyo ng'ato nyalo winjo duong' kod nyalo mar Nyasaye kendo kata nowinjo ka en kende to owinjo teko mar Injili ka duong' mar Nyasaye ni kode ni kara nitie Nyasaye, yo pod nitie. Ma emomiyo alero kamano ni dala maduong' nitie. Dala maduong' tiende ni kama ji ng'enye, en dala mar auma. To wasigu ogero ohinga, tiende ni gigero gimotami mondo kik idhi nyime gi dakni maber, gohandi maber, somb nyithindi maber, chenroni maber, to gigeng'o ni gino kigik kama gigerono to koro ok idhi nyime maber. Koro onge dhi, tiende ni onge yo kama ohinga nogike. To akelo wach gokinyi ni yo pod nitie. Duong' odog ne wach Nyasaye mangima. Emomiyo joherana, wan kod thuondi. Thuondi gin joma owal, joma olony, joma otiegi, joma koro ogik e rang'iny ni gin gin ginyalo dhi e lweny. To wach ma wapuonjore ka gokinyi ni ng'ama riek to nyalo kadho e wi ohinga mar dala maduong' mar thuondi. Ng'ama riek to nyalo kadho e wi ohinga. Ogere matek kodhi malo, ogere matek. Ok ogere gi gik moko machalo mathurwa ka migedogo kaka material makagi mag Y10, Y16, simide makagi. Gima wawuoye ni, ma wawuoye ohinga, wawuoye gima tek, gima notamo kwaru, manotamo dau, gima nosetamo nyaka jodalau, manokuongoni, ma gin be ne gitemo ni mondo gikadhi to otamore. Gitemo mondo gimuome, otamore. Gitemo mondo gimuki, to ok ginyal muko mondo mi giyud yo mar kalo. To gokinyi ni jawinjo, winjie kaka wach ber ni kara yo pod nitie. Tiende ni kata nenore ka gima olor kamano, nenore ka gima ogeng' matek, nenore ka gima en gima olorore bilano, to adwa namiyi mijing'o, amiyi chir ni yo pod nitie. Wach ma Nyasaye miya ni okinyi wabiro lame kodi Nyasaye e thuolo ma mbele kanyo nikech Ruoth oseloso thuolo maber machalo kama mondo watudre kodi e kor yamo kendo mondo ber mar Nyasaye man be notimona man bende notimona chieng' achiel kane ok anyal wasigu nolorona mondo an be abi aulie ne jowetewa akowie wachni e kor yamo ne ok onyuola kayalo ne ok adongo ka jayalo to Nyasaye ma wuon ng'wono manyalo keto ne ng'ato yo kama yo ne onge notimona chieng' achiel. Emomiyo chunya bedo kod mor kendo awinjo ka en wach makare chutho kowni wach maber e iti kokalo nyakalondo Lolwe TV mondo wach ogwedhi, wach omiyi ngima, wach omiyi mor, wach omiyi kwe kata nineno ka yoreni wasigu oloro matek ineno kata ka in nyako giwach ni wasigu olorona an ang'o momiyo joma wuoyo koda mana e kisera to ng'ama koro dak koda onge samoro in mama in e odi kanyo wasigu odagi gigero ohinga modagi mogeng'oni ni ok inyal ting'o nyathi higa mikwano ma koro ng'eny nyaka nyocha idhi e odi kanyono to adwa nawach ni yo pod nitie tiende ni yo pod nitie ni inyalo ting'o nyathi yo pod nitie inyalo yudo odi yo pod nitie inyalo go dala yo pod nitie inyalo nyuomi dhok kata inyalo dhi nyombo dichuo iwinjo gokinyi ber machalo nade koro wach mawuoye nitie geno ma wasiki nigo jasiki tiende ni ng'ato kata gimoro ma ok dwar ni dhi maber ok odwar gimoro amora makonyi gimoro amora manyalo miyi ber ok odwar okedogo To mae wach ma chunya elore ka Roho Maler fwenyona ni mondo awachni ni geno ma wasiki nigo en niya ni onge gima ber mibiro yudo nikech tayari gisegeng'oni giseloroni ohinga mane gigero cha osegeng'o giwacho ni dalani ok ji bi dake gi kwe ji ok bi dake kamor ji ok bi dake ka winjore ji ok bi dake ka ngima to wasiki koro nitie gi geno moro ni gik mabeyo ok ibi yudo kendo gik mimanyo ok idhi yudo kendo gik mitemo penjo ok ibi yudo dwokogi to ma emomiyo chunyi onego yie gokinyi ka wabiro lemo e kaka ng'wono mar Nyasachwa nitie emomiyo kel oteni biro marwa e duond nyakalondo kata e duond wang' liech kama ok en sifa to en ni Nyasaye kelo thuolo mondo ka koro wawuoyo kodi to in be ne wach wang' gi wang' iwinj wach wang' gi wang' to ikoni Nyasaye erokamano kuom kelo misumbani e duond yamo kendo Ruoth mondo wane weche mabeyo mitimo ne nyithind ji mimakogo lwet ji kiywayo bugo kigolo e otodo minyalo gologo ng'ato e ywakne minyalo gologo ng'ato e dicho kendo e sand koro mae wach okinyi ka wachak wawacho ni haleluya duong' obed ne Yesu ma ja-Nazareth okinyi ni chunya pako Nyasaye maduong' nikech yo pod nitie kata wasigu neno ka giloro wasigu neno ka gima girido gineno ka gima ok dhi nyalore to wach modonjo ka manyalo miyi mor ni kara yo pod nitie ma kata ne gipakore ka giluoro dala gipakore ka ging'iyo weche ma gitimo to giwacho ni ok bi nyalore to wach obiro gokinyi miluongo ni the good news ni kara yo pod nitie gima ne gigerono en gima oger awacho kacha motelo ni ok en gima oger gi material ma kawaida ok en gima oger gi yiende ok ogere gi kite ok en gima oger gi chumbe makagi en gima oger koa e piny ruodh mudho ogere ogere gi joma olony ogere gi joma riek joma owal joma notiegore ma gima gigero gima gigero no bilo ok nyal muko ma ka gigeng'oni to kata idhi kuom jobilo te ma e thurwa Kenya ka nyaka ma pinje ma oko to gino gima nogerno nogere ni ok ibi kadho kata ilich kata iduong' kata iber kata in gi uma to gima nogerno kata idhi kuom jabilo mane ok nyal muke ohingano ogere mapek en gima ok nyal kadho e yo mayot kamano din kama ng'ato leme be ok nyal muke emomiyo kod okinyi nitie wach ma Suleman ofwenyo ni ng'ama riek to nyalo biro kadho okinyi ni abiro gowo kod kanyo ni nitie ng'ama riek ma manyalo kadho ewi ohinga kama thuondi osegero ma gipakore ni ka ng'ane waloro gipakore ni wuod ng'ane to wageng'one gipakore ni nyar ng'ane to ne waloro ne chon gipakore ni to in dang' inyal ka wayu ema ne jaber kama chacha to nwaketo bayo e kor piny ma onge kama nogowe gikoni to in dang' inyal in aina ere gima dang' inyalgo haleluya. En ohinga ma somo ok nyal muko kech gikoni ni to ka koro joma nosomo dala ka mane osomo mane nigi sikul ma kiwuoyo e sikul tiwicho ni ka ng'ane to dhano ogo buk maber to kata kamano ohinga moger otamo ji ni ohinga no in gi barua to geng'o tich koro tich nie toke kocha tilewo gi barua kanyo Ka koro barua miluongo aluonga barua kama to in gi barupe minyalo luongi koa e certificate migig nyaka e masters degree miwinjo ka gino oidho nyaka e toke gi kono to ohinga moger ni en gima ogeng'oni ni koro gi barua in go gi lokani to tich to nigi kocha cha in mirembo gi lokani to dak to nigi loka cha koro gima ogeng'oni tami go remboni ni mbori e odi gima ogerno ma wasigu ogero tiende ma satan ogero mosandogo ji e dala kanyono omako matek ni mondo mi kik oyie mondo ikadhi to adwa nawach niya ni geno po nitie kata isewuotho kimanyo tich isetemo kikadho isetemo kiwuotho itemo kipenjo isetemo kata kamano pok inwang'o dwoko gokinyi we akoni niya yo pod nitie minyalo dhi ndikigo ka tich yo pod nitie minyalo yudogo odi yo pod nitie minyalo ting'o nyithindo yo pod nitie inyalo dak maber yo pod nitie inyalo neno ber mar nyasaye yo pod nitie inyalo bedo jaloch Ohinga no mwandu ok nyal muke. Nikech wan gi joma nigi mwandu to wasigu odagi kuom gima oger ma gitamore. Gidagi kabisa. Giwacho ni ok notimre ngang'. Mwandu waseneno, mwandu wachayo, mwandu ok nyal muke. En gima noger. Kokunye kodhi, okunye modhi piny, borne odhi malo, olach, ogima tek, ok inyal goye angum, ok inyal muke gi tarimbo, ok inyal muke iwinjo, ok inyal muke gobui mar nyundo mathurwa kani. To adwa nawach kod okinyi kaka ber mar Nyasachwa nitie. Nyasaye moheroi, Nyasaye mong'eyi gi nyingi. Kata jodalau nyalo jwang'i kanyo, kata dichwo mokendi nyalo jwang'i kanyo minwa. Iwinjo nyathiwa, iwinjo kata joodu nyalo jwang'i ma kata ka koro igonegi simu kama okinyi ni nyathiwa chiew to ok an maber, to ging'iyo mana namba ni kama, namba ma ging'iyo kama to ok girespond. Tiende niya, ichalo ng'ama ojwang', wasigu ogeng'o. Gisechwe ohinga ni wachni onge ng'ama winjo. We akoni ni nitie ng'ama ong'eyi, we akoni ni nitie ng'ama pod oheri, we anyisi ni nitie ng'ama dwari, we akoni ni nitie ng'ama oikore mar konyi gokinyi, we akoni gokinyi niya ni nitie ng'ama oserie lwete mar ng'wono mar kech mondo okadh kodi wi ohingano. Oseloso plan kaka inyalo kadho ohinga mar achayano, ohinga mar nyiera, ohinga mar duk, mar gowi, mar ayany, mar achaya iwinjo gokinyi ber machalo nade jawinjo mara kama iwinjo wachno chako donjo go kuomi no mane sa michak yie ni kara yo to pod nitie wasigu to osewacho ni ok idhi nyalo giwacho ni ok bi timore maber giwacho ni gino osetami to nitie ng'ama wuoyo kodi gokinyi kokadho duond jatichne elo lweti ka ago erokamano ni wach nyasaye nigi teko Wach Nyasaye nigi nyalo, wach Nyasaye nigi lwete, wach Nyasaye timono, wach Nyasaye gonyo ji e lwet jochiende. Okinyi ni obiro muko ohinga kohinga, obiro ruombo piny mago piny ni riep mine kikadho mine miwach ni jowa nawe noselorna nawe nosegeng'na ok anyal nawe ose oger matek ma kara kadho onge tagone ruoth erokamano nyasaye ma janyalo kendo ma jateko nyasaye mar honni gi ranyisi nyasaye mar warruok mar muma nyasaye ma nyalo ne duong' e lweny nyasaye mar yuoro mar kedo mar injili nyasaye ma jaraw ne mier nyasaye ma jaraw ne joma owe nyasaye ma jakadh gi ji kama olornegie duong' odog ne jehova mar oganda lweny haleluya okinyi jawinjo Ohingano higa ma ng'ato nigo ok nyal muke kata hike piero auchiel kata osegik e retirement kata pod otiyo ok nyal muke oger matek tich ok time gimoro dhok ma ng'ato dhumo kata owacho French kata owacho dhok ma thurwa ka en Kiswahili kata Kisungu ok nyal muko ohingano tiende niya gima ogeng'o dalano gima sando dalano gima thiro dalano language miwacho e dalano ochayo. Gima timo dalano momako nyithindo, moko kolute kong'o, moko go piny gi ndulume, moko keto neko, moko keto misumba, moko keto lewo. Iwinjo gino ok nyal muke gi dhok ma ng'ato dhumo, kata odhum kata osungore, kata en ng'ama lich kata ochalo nade. Okinyi no onego chunyi oyie kendo odwar, kendo ikon adier agone Nyasache yuoro mar muma ni erokamano ni koro afwenyo nohingano kara cheo ma ng'ato nigo kama otiye ok nyal muke. Kaka ng'ato odak ok nyal time gimoro. Osiptal ok nyal muke, en gima oger. Samoro nogere ohinga moger, ogere nikech chandruok mar tuo man dala kanyono. Obiro ni en sukari, obiro ni en presa, obiro ni en alsas, obiro ni en TB, obiro ni en korona maluongo ni koyuma mandaloni momako piny asasani. Nitie wach maber, nitie wach man kod ngima, nitie wach moting'o geno, nitie wach manyalo yawo kama olor, nitie wach manyalo locho ne ng'ato, nitie wach manyalo ting'o ng'ato malo, nitie wach manyalo ywe pi wang', nitie wach manyalo gero dala, nitie wach manyalo riembo wasigu. En wach Jehova Ruoth. Muma mar Nyasaye wacho ni ng'ama riek nyalo kadho e wi ohinga. Okinyi ni dwaro ng'ama riek ma Solomon nowacho ni luoro Ruoth Nyasaye en chakruok mar rieko. Rieko ang'o? Rieko ne nitie nyaka kar chakruok kendo ne otiyo kichwe kode piny. En ema noloso chenro mabeyo duto mar piny kod polo. Muma mar Nyasaye wacho kamano ni riekono ne nitie nyaka e ndalo ka nichweyo piny. Ee, tiende mano wuod Nyasaye mangima, mano wach Nyasaye, mano wuod Nyasaye ma miderma. Okinyi ber machalo nade e nyim weche mag ngima, weche mag kwe, weche mag geno, weche mokow ne joma Satan sando, weche mokow ne joma ochama jachien ochayo, weche mokow ne joma osewiti e taka, wach manyalo bedo dwoko ne ot moro ma ji ywakie, wach manyalo bedo dwoko ne ot moro ma pesa nitie to ji ok winjre, wach manyalo bedo dwoko. Iwinjo rieko Nyasaye. Haleluya! Muma mar Nyasaye wacho ni luoro Ruoth Nyasaye e chakruok mar rieko. Ka ng'ato oluoro Nyasaye, oluoro Jehova mar oganda lweny. Mano chakruok mar rieko. Agone Jehova mar nditi mar yuoro mar duong'. Erokamano Nyasaye maratego gokinyi mawinjo ka wach ne luwo waya achiel kachiel to donjo e odi kanyo e duond wang' lewa mar Lolwe TV kamosi kendo ang'iya wuoyo kodi king'iya ineno ka wach to ber wach nigi teko ineno ka wach tiwinjo ka dhuolore kendo nyaka wasigu mosethianoni jochiende makoni ni ok inyal jochiende makoni ni onge gima ber mabiro timoreni adwa ni konegi niya Yesu mane Nyasaye en e yo ma pod nitie minyalo kadhogo yo pod nitie minyalo kadhogo yo nitie ma pod inyalo yombogo yo nitie minyalo lawgo mbese yo pod nitie minyalo dakgo maber yo pod nitie minyalo chak ichungo ya e buru michak ibed gi joma dongo mag Nyasaye yo pod nitie minyalo tonygo e masiche dalano yo pod nitie ma kata dalau gin jamo kama ogeng' ne ji ogeng' ne ji ji to dongo tiyo nyaka sirikal to ogeng' negi wach madonjo go gokinyi ema abiro ni mondo koro alerni e thuolo ma kaka koro wabiro go ka sa koro aneno ka sudo maber dakika waber mwabiro lame Nyasaye e yo mong'inyore e yo mobidhore e yo malong'o e yo mangima e yo maratego mibiro winjo ka teko Nyasaye omuli kendo kata ka wang' obedoni maber wang' igo chongi ka sa oromo wang' iyaw chunyi ka sa oromo iluongo nyinge Jehova mar oganda lweny ka sa oromo mae wach ni rieko mar kadho ohinga kara nitie emomiyo aluonge ni kara yo pod nitie nikech ang'o ohingano sirikal ok nyal muke sirikal ok nyal muke ogeng'o yawuot ji gi nyithind ji sirikal nitie wawuoye ang'o wawuoye rieko Nyasaye minyalo kadhogo ohinga Mae momiyo chunyi nyaka yie kendo mondo ing'e malong'o ni kara yo pod nyalo yudore ma migumba chak ting' nyathi. Yo yudore ma ng'ama osego lam ondik tich permanent. Yo pod nitie kata osegeng'ni ilawi gi chunje moa e bwo nam ilawi gi wiye mag jodalau manotho ilawi kod chunje malit machalo nade rieko nitie mar Nyasaye ma pod inyalo kadhogo wi ohinga. Ohinga moger tiende ni gima wasigu oketo ni ok inyal kadho, ni kata ichamo misara in ng'ama riek kaka iriekno e yor rieko mar dhano, tinwang'o ka wasigu pod odagi ni onge gima inyalo loso. Itiyo to kayiem, iloso gik moko kayiem, iwuotho kayiem, ilemo kayiem. Ohingano emomiyo odwaro rieko Nyasaye. Okinyi ni rieko noyudore ni entie, rieko noikore, ng'ama dware. Ndiko wacho ni ng'ama riek. Koro ka ng'ama riek to ni kata nyathi to riek, omama to oyie bet mariek, obed jaduong' oyie bet mariek. Riekono koro tiende ni e Yesu Kristo. Rieko ni e warruok, riekono e yo, riekono e adiera, riekono e ngima, riekono e dwoko. Jawinjo mara, chunyi onego chak goyo kwano e thuolo maber mondo walamie Nyasaye, nikech onego walam kodi Nyasaye. Emomiyo awacho ni nibedo ka e wang' lieche ka ne ok en gima mar sunga, en wach malong'o madier kiwacho ni Nyasaye imiyo jatichni thuolo mondo okownwa ote. Nyasaye kara yo po nitie, nawe noselorna, asetemo gi koni, atemo kadhe gi jolemo, atemo kadhe gi ajuoke, asetemo kadhe gi joma riek mag piny, otamore, agik kamemora piny. Ohingano notamo ji ma jomoko nogik ni ok ginyal. To ma emomiyo akelo Yesu ma ja-Nazareth, wuod Nyasaye mangima. Kata ohinga mar Jeriko mane ne onge ng'ama ne nyalo muko, mak mana wach manoa kuom Nyasaye kodonjo kuom Joshua ma Kanun. E thuoloni mondo walam kodi Nyasaye. Yesu ma wuod Nyasaye en e rieko minyalo kadhogo en e ngas, en e obu. Yesu injinia, onyalo miyi kadhi ma kata weche tek, kata jachien oramo, oseramo matek, omako nyithind ji, omako rangeye kod mier. Yesu rieko, Yesu ngas, Yesu taya, Yesu tindo, onyalo muko. Yesu baruti, Yesu compressor, onyalo wuoyo ohingano ma kata obedi mar migumba, kata obed mar buoch, kata obed mar kong'o, kata mar chode. Yesu ma wuod Nyasaye, jateko mar Jehova, jang'uono, jamiwafo, jawar mar jomoyie. Okinyi in gi kanye? Ere kaka chunyi wuoyo? Ere kaka chunyi neno? Ere kaka chunyi ong'ado? Nitie wach moloyo jochiende, wach moloyo nyithind nyichiende, oloyo wasigu gi teko, oloyo inga koinga gi teko. Emomiyo sani walamo kodi Nyasache yuoro, wabiro luongo Nyasach nyiseche, waluongo Nyasaye mar mach, waluongo Nyasaye ma jaono, waluongo Nyasaye mar gony mar jomotwe. Haleluya! En gi teko, en gi loch, en gi nyalo. Yesu ni e dwoko, Yesu ni e ngima, Yesu ni en e yo. Ng'ato pod nyalo kadho kode ka ng'ato yie kuome, nyalo kadho kode migumba magowie nyithindo, nyalo kadho kode dhier magowie mwandu. Wuod Nyasaye mangima, mae mane Petro wacho, ung'eyo kaka Nyasaye nowalo Yesu ma ja-Nazareth gi Roho Maler gi teko. Yesu kende mowal en gi teko mar muko inga ma ng'ato kadhi madhi e ode, ma ng'ato kadhi mabed gi nyithindo. En gi teko mar muko inga mar dhier, mar muko inga mar chandruok, mar muko inga mar tho. Nomuko, osewuoyo, osema jachien gi lweny. En e ng'at mowal mar Nyasaye mangima. Okinyi ber jawinjo, kwalamo kodi Nyasaye maduong'. En gi teko e nyim weche te, en gi dwoko e nyim lwenje te, en kod yo e nyim kuonde te molor. Duong' odok ne Yesu ma jateko. Jochiende ong'eye, jochiende winje, jochiende ringe, jochiende a kuome. O Yesu kobiro, gik moko duto nyalore te. Adwa ni walam kodi Nyasaye maduong' moloyo. Nyaka muofni Bartimeo sama norado kode ohinga mar mufoa, dhako ma yie chwer sama norado kode Yesu rieko Nyasaye. Gokinyi yie ni yo po nitie mondo idonj e yo, irwak yo kidwaro yo, iluong yo, iwuoth e yo, ibiro neno dwoko. Wuoro maler makare, Nyasaye ma jateko ma jamiwafu, kokadho ote mimiya, kokadho wach miorago ne jowinjo maga mokawo kinde mondo giwinji kuomi, a Nyasaye, itine ng'ato ka ng'ato kokalo kuom nying Yesu Kristo, kokalo kuom nying man gi teko, kokalo nying man gi dwoko, kokalo nying man kod nyalo, nying moting'o kwe, nying machango tuoche te, nying magolo ji e chandruok, nying mawaro ji e richo, nying Yesu ma ja Nazareth, kaka ondiki ti joote ang'wen, wes matindo 11, chongo ka chongo nogone piny, lep ka lep ulo kuome. Yesu en ye Ruoth, jawar kendo jateko, Ruodh ngima, Ruodh kwe. Okinyi ni mule jogi, gonye jomotwe, change joma tuo Baba, itimie gik madongo e rangeye gi mier, nyisri ni inie yo, adier kendo inie ngima. Duto nyalore kuomi ng'ama oyie, isetimone maber kata gokinyi, nikech ber mari kuom teko, kuom nyalo, kuom loch, rateke gi ratwechi, ohinga kohinga iseruombo piny kaka niruombo mar Jeriko. Kata gokinyi ni inyalo ruombo ne dhako ni, inyalo ruombo ne dichuo ni, mama ni nyalo neno ng'uono, nyako ni nyalo neno ng'uono mokalo kuom wach ni e nyingi man gi teko malamo kayie kuom nying Yesu Kristo ma ja Nazareth kitiyo ne jogi. Amen. Jawinjo in be iwache ni amen. Ka teko Nyasaye donjo kuomi, kata kapod inyalo medo lemo, lema lema kuom nying Yesu no. En gi teko nikech wach makare ma Ruoth osemiya, kendo duong' mar Nyasaye mondo otini ni yo pod nitie. Mokelo ni ote owadu kendo nyathiu Senior Pastor Geoffrey Makolwero mar Revival for the Great Commission Church e thurwa mar Kenya ka wan e alwora mar Kisumo, wan daraja Nyamasaria Kisumo kuchande. Nyasaye magwedho ji ogwedhu, kendo namba na mar simo 0725 950 794, 0725 950 794. Nyasaye mondo ogwedhna i kokalo namba wanyalo tudore, kendo kaka wach Nyasaye nigi teko, pod wayie ni Ruoth biro timo madongo e chenro ni e program ni kilamo Nyasaye mondo omed dhiyo nyime ka wachno gwedhowa duto kendo gwedh nyaka studio e nying Yesu Kristo.